Pak ruoth nyikwa Ramogi agen nuriyo maber kama na inya kuom yiero Ramogi TV ka mondo mi walalre wago mbaka wan kidieny mara mokwongo mar duol makwongo wacho ni weche mosebedo katimore pacho ka kaso kidieny mar ariyo wago mbaka gi His Excellency Dr. Matthew Owele en jalup governor ma Kisumu wadhigo kode mbaka wache wag siasa to god dongruok manie Kisumu County inyalo oro penjo ma in godo ka endi mondo penja 3-6-0 eka kinyalo yudo wantiere ka endi Elizabeth Otieno Nyarugenya mwalimu teacher mane jalup komarwa anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa magi weche manyien ma wan go. Tukajaribu kupiga nduru ili watu wakuja wamsaidie, lakini kwa vile mvua ilikuwa kali hakuna watu waliweza kusikia. Anginyi kwa ya bet mane papoko Ngarachielo to e county ma Kirinyaga ka ji mamoko e county no kod Kisumu oulo odaro kaluwore gi koth mapek mamedo chwe pacho ka. These are the counties that were applying manual payroll, that is outside the official government payroll of the IPPD. And you can see that Homa Bay was almost at 30%. Jaga budget oyango ni counties potiyo gomenda mathoth mokale chulo osara mag jotich ka chudo mamoko gin mag mibadhi. This would have a ripple effect on all civil servants' basic pay. We want governors to get down and be sober. We are going to start looking at governors individually. Lakteche podoramo gi ng'anyo e kinde ma governors to dagi ni ok ginyal siro winjruok ma yande oketi e kind sirikal gi jochiw thieth go e higa mar 2017. Ero kamano kuom keto Ramogi TV ka wacha gi wach ma inyo chuny ni kwand jogo mowito ngimagi e masira mar oula medore ka e county ma Kirinyaga miyo moro ne otho bang' oula ywere kinde manotemo kala Urathiba masani koro pong kaluwore gi koth mapek mamedo chwe e koro gwenge mapacho ka. Kaka jafombo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich bende lero moko kuom jodak ma sub county ma Nyando bende sani koro ulo daro e miechgi bang' aora Nyando muomo nyaka e gwenge makono. Korgwenge mopogore pacho ka medo kelo midhiro ne jopiny kaluwore gi pek mar oula ma bende medo kelo tho e gwenge mopogore pacho ka e kaunti ma Kirinyaga miyo moro ne otho bang' oula ywere e kinde mane otemo kalo aora moro mane opong' e alworano kaluwore kod koth mapek mane ochwe kor gwenge makono. Moko kuom jogweng' mane otony e kinde masirano lero kaka oula ne oywero miyono ka ringre ne oduogo oyudi okinyi ma kawuono. Nilikuwa nimemfuata pia mimi nilikuwa nikivuka, lakini kabla avuke maji yakamzidi na akawezwa kubebwa, lakini mimi nilikuwa nyuma yake. Nilipoona ya kwamba amebebwa mimi sikuweza kupita, mimi nikarudi nyuma na tukajaribu kupiga nduru ili watu wakuja wamsaidie, lakini kwa vile mvua ilikuwa kali hakuna watu waliweza kusikia, kwa hivyo hatukuweza kumsaidia. We were on the search the whole day until this late morning when we found her within the bed of the river. Bende kaunti achiel onogo e gwenge mag Muya familia moingo 200 odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' pi oula donjo e utegi ma odarogi. Familia go ne ochuno mondo dar ok e mieregi bang' aora Urathiba pong' kaluwore gi koth mane ochwe alworano e otieno. Area hii imeharibika, happen juu ya drainage. Kama wangetengeneza drainage hii area ungekuwa kusuri sana. Wengi wameumia na hasara kubwa imeonekana. Sisi tukapata shida kubwa kwa sababu hatukuwa tumepika, hatukuwa tumekula, hatukuwa na place ya kulala. To e county ma Kisumu jopiny buora e sub county ma Nyando bende ne odare miechgi kaluwore kod oula mano monjogi e miere bang' aora Nyando pong' ma olo oko kuonde awala kod ute mamoko e chiro ahero ni pi opong' odo kendo weyo jopiny kod lal maduong'. Koth ochako chwe saa 1 karomo saa 7 pi omonja. Awuok e ot gi nyithinda te, ot bol watan chiliel. Akwayo sirikal nokonya. Ochwega pile to kawuono omuomowa. Mwaneno tek gi kodhni nikech pi opong' ma kaka watim onge. Mokwongo oda noseluar jamni gweno tho diek kendo olalna madhuka manyo ma kata kuma dhi ayude onge. Koro gimokwa sirikal ni mondo gitimnwa giyawnwa pigni chope i Nyando. Owuok Nyalbiego tigo e Nyando e koka bet wanyalo yudo nafu. Pi omonjo wa saa 8 otieno ma ute 2 mag yawuota osegore piny.
Naparo ni oda ka odong kendo dakika matin oda ka be pi odonje. An gi nyikwaya bet mane pap oko koro akwa sirkal ni mondo konya nikech yawuoyigo an go me pap. Magi timore ka familia moingo 700 e gwenge ma Kobala, gwenge mag Wangchieng kod Central Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay bende pod neno matek mokalo nyaka ni pi oula daro gi miechgi, pi ma bende oseweyo ka thoth ute oruombore piny ka puothe kas ma odhuro bende sani kolewe wi pi. Ali Abich, Ramogi TV. Midhiero mar koth machwe pacho ka endi okwako koda ka moko kuom gwenge mag Siaya ka gweng mag Got Agulu mayudore sub county ma Bondo ywago mudho ma okwako alworano bang' yamo mapek manokel gi koth lwaro sigingi mar sitima e gweng'no. Jodak makono koro yango ni kambi teko sitima mar Kenya Power osekawo kinde buora kapok giloso sitimano, ka koro gin kod luoro mar arita kwe njaore ni mar gidak e mudho. Gimedo ni tije gi ok nyal dhi nyime kaachiel kod chenro mag osiptende kod sikunde mayudore gwengego nikech onge mar teko mar sitima, ka koro gikwayo kambi keyo teko sitima KPLC mondo riwre kod migawo mar weche apaya e yudo kaka ginyalo duoko negi teko mar sitima. Mag stima ne opodho gumoro 3 weeks back to noluar e pi, ka poles gi noluar e pi, Got Agulu osebedo maonge stima now bang' thuolo machal kamano. To ji modak Got Agulu ng'eny matiyo gi stima kendo chandruok osebedo mang'eny ka koro miere mang'eny ni mudho an mano kelo chandruok mar insecurity. Koro wakwayo maduong' ni wan gi shida mar stima ni nitiere to jo Kenya Power nowinjore gi joma loso ndara bogolo poles mag stima kuma ne gintiere ga chon bokete side mar pi. Koro kuma ne noketgi e pi ni poles gi ogin stable gilwar. Stima maonge no miyo koro jok ma ikgi ng'eny ma warito gi yedhe mikane fridge koro ok nyal chamo yedhe gi e wang' sa. To kendo jok marito gi otieno mangima chuno ni ok nyal chiewo malong'o nikech sola ka koth chwe kama to ok ti nyaka seche modeko. Wakwayo all stakeholders, obed government, obed any supporter manyalo konyo jo Got Agulu sublocation mondo odonje wachni. Jo ndara gi jo Kenya Power winjere mondo mi jo ndara osiem ne jo Kenya Power kuma ginyalo kete poles mondo wayud stima. Riwruok mag governors koro koni keto winjruok mar lakteche ma higa 2017 e tim dwaro omenda mathoth ma ok gibi nyalo chopo dwaro makamano e sechegi. Kaka Judith Omondi leronwa, riwruoge mag jochiw thieth oramo ni ng'anyo to dhi nyime ka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha to osingo tieko midhiero no ndalo matin ne adek. En ng'anyo mane obagi e boma ma Nairobi kwa osiptal maduong' ma Kenyatta, migawo mar thieth nyaka e apise mag riwruok mar governors. Ng'anyo manie odiochieng' mar 34 kawuono, jopuonjre mag mbalariany matimo weche mag thieth kwan gi ne omedore ka gikoni gichung' kod jopuonjgi mosebedo ka ng'anyo kuom maheo dwe achiel koro. And as medical students, we've also decided to down our brains. In that we are afflicted that these doctors here that are now on the streets for 34 consecutive days are our tutors. And so we cannot survive in school when our teachers are on the streets. Waikore mondo warom gi Council of Governors kendo waikore maromo gi jatend migawo no Susan Nakumicha. Lakini gine magitamore nikech wan wayie nitie gibiluongo ni risk allowance mosebedo kwa manyo ma en siling 15,000 mano osego sei gi jatend migawo machon mar thieth Senator Mutahi Kagwe. Mae gima wadwa ni mondo bed implemented. To ema osebedo kwa ringo ne ka kod chudo ma onego bed ni chulo interns magwa moduok piny. E kinde mang'anyo gi dhi nyime, riwruok mar governors ka otelnegi kod jakom margi Anne Waiguru ne twak kod jofwambo kalure gi governors omenda madwarore mondo ketie tim winjruok ma higa 2017 ng'eny kendo kaka kaunti ok ginyal chopo. Pod giramo ni mana ka omedgi omenda kawuok e piny owacho mamalo ok gibi keto e timo girimitigo. In the event that the national government agrees to the implementation of the CBA, we would like to bring to the attention of the national government and the public that this would have a ripple effect on all civil servants' basic pay and will therefore require additional allocation of resources to county governments to be able to carry out this task. Weche ma owit kod jagoro maduong' mar KMPDU makoni governors ok bibuogogi kod dokie tich. There's no amount of chest stamping from the governors that will make us cow and go back to work.
We want governors to get down and be sober, that they know that they were elected by the people, and it's the same people who can take them out. We are going to start looking at governors individually and start doing petitions to look at those who are not taking care of health care instead, but are just pilfering funds from the counties. We are tired of being mistreated by governors, and we are insisting that as much as health care is devolved, health care cannot be there without health workforce. Riwruoge mamoko kaka makedo ne ratiro mag oganda, Kenya National Commission on Human Rights, kwayo sirikal mondo chop kare dwaro mag lakteche kaluwore gi chike mapacho ka riwruok mar jolony e weche yedhe bende koni piny owacho winjo we buogo lakteche ka gitiyo kod obila. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha e twak mare kaunti ma Kajiado to chal ka gima mbeko tol kaka ndalo medo sudo. Nakumicha koni gini e twak kendo bang' ndalo ariyo gibiro bedo kod duoko makare. I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government we are working round the clock to ensure an amicable and lasting solution is reached. This situation is going to be in control, if not tomorrow, in the next few days. Odiochieng' ma keny lakteche duto kama oriwo magute thieth mag ji giwegi romo boma ma Nairobi ka doho bende owinjo gol ng'eto ma ogik e bura mar ng'anyo bang' miyo sirikal kod lakteche ndalo 14 mag twak. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jood bura ma mine mokelo kanyakla mag Azimio kod Kenya Kwanza okone jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mondo chiw okumba mar Linda Mama mar konyo mine mayach e kinde ma gidhi nyuol e hospitende. Kane gilose laro mar od bura kotelnegi kod jaod bura ma Suba South Millie Odhiambo, gikoni mine sandore sani e hospitende ka gidhi konyore nikech chenro mag Linda Mama pod sirikal ochungo. Madam Nakumicha announced that Linda Mama is no longer going to be effective, and the new card that the government of Kenya is working on is going to be effective in July. That leaves a serious gap, and that is a gap that is actually subjecting our mothers and our newborns into serious pains and agonies. Ni mine manosetingo ich mane nyuol kiny manyuolo rucha manyuol dwe manyien Nakumicha nyalo konyo gi mondo chungne gi muoch kik bi muoch orit dwe mar 7. Otimonwa timo wich kuot kaka miyo kendo ojogo wa mar adieri kaka miyo wa wich kuot makende. Omiyo ka sa ochopo ma dhako dwa nyuol to nyuol, kik onyis mine no rit nyaka dwe mar 7 ok wabirito. Ng'ama sa nyuol ne ochopo nyuol. Omiyo wan kaka joma mine oromo be ni wan emwatate ae kaka miyo wadwa. To konyono mine wetewa wabonyonore mana kode kale. Jaga budget mar sirikal Margaret Nyakango ywak ni counties tiyo kod omenda mathoth e chulo jotije mag osara kod omenda mambalang'. Nyakango mane lose galamoro mar duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo e chulo osara nowacho ni counties moko bende pod chulo jotich osara gi register machon. Chris Owino nigi ler mar wachni. E odiochieng' mar 2 mar galamoro ewi kwan omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotije mage osara ka ipimo kod yuto mage, jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango ywak ni counties tiyo kod omenda makore lach e chulo osara kendo we omenda mapuot ne weche mag dongruok. Averagely, we are saying that the county governments played about an average of about 41.9 if we look at the 3 years. So what we are saying is that the counties have not managed to stay within the legal limit of 35%. E report mare, Nyakango oyango ni kuom counties 47 mapacho kae, counties 10 mokwongo tiyo kod atamalo 60 gi wiye mar omenda mag e chulo jotich. 75% of all your money going to personnel emoluments leaves you with only 25% for the rest of the recurrent and the development. That's how bad the situation can go. County Makitui tiyo gi atamalo 75 mar budget mare e chulo osara kod mbalang' gino maweyo dongruok gi atamalo 35 kende. Counties mamoko gin Kisii, Garissa, Busia, Nyamira, West Pokot, Machakos,
Embu, Nairobi kod Wajir. Ripot makamano lero ni omenda mag counties keto tenge e chwalo chenro mag dongruok osebedo kadok piny e kinde ma omenda mag chulo osara kod omenda mambalang' to osebedo ka idho malo higa ka higa. And we can see that the personnel emoluments have been growing by the year. In 2021, we spent 176, and that is, I said, in millions. And then we went to 190, and then to 195. So it's been growing. Hikomo mar ganario gi prario gachiel, counties ne oketo tenge bilion 116.7 ne chenro mag dongruok ka osara kod omenda mambalang' to ne omi bilion 176.3. E budget mar ganario gi prario gario, counties ne oketo tenge bilion 119 e weche mag osara e kinde ma chenro mag dongruok to ne ochwale mana bilion 98.4. Turbin mar Nyakang'o bende omenyo tend counties mapod chulo jotich osara gi register machon kata manual payroll, ataro mar chik gino manyayo weche mag mibadhi. These are the counties that were applying manual payroll, that is outside the official government payroll of the IPPD. And you can see that Homa Bay was almost at 30%. Almost 30% of their payroll was manual. It was outside the system. Let's also observe the fact that when we do manual payroll, then that is prone to abuse and therefore prone to wastage. Omiyo rieko mwang'ado sani en ni migepe duto temanie Kenya ka manegi choko mar pesa kawuono koro nengo megi target mondo giting revenue margi malo. Ka gitingo revenue margi malo to percentage mar 35 ewi 100 dhi yudore ka onge ng'ama riembie tich to kendo kata mediji to pod percentage no dhi bede. Omiyo mana recommendation mwadwaro ni wa propose ka mondo wagodo kaka resolution. Moko kuom counties mapod tiyo gi register machon e chulo jotich magi osara gin Homa Bay, Laikipia, Siaya, Marsabit, Nairobi, Bomet, Garissa kod Samburu. Galamoro makamano madhi nyime karomo mar Bomas of Kenya idhi loro chieng' tich adek kod jatend piny William Ruto. Jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o oywago omenda makore lach ma sirikal mag counties tiyogo e chulo omenda mambalang'. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Director machon mar kar hemko mag historia miluongo ni National Museums of Kenya, Mzalendo Kibunja, kod achije mamoko adek nowe thuolo kod rambun mar siling milion 5 ng'ato ka ng'ato. Kane winjo bura no, jang'ad bura Victor Wakumile onyiso achijego mondo kik donjre kod joneno kendo gichiwo obokgi mag wuoth ne doho. Ji 4 go itudo gi ketho mar tiyo arietha kod omenda mag piny owacho mane chulo godo osara kod ketho mag tiyo marach gi apisi e kinde mamoko bende. Bura ni ibiro winji kinde tarik 2 dwe mar 6 higa montiere ni. We start interpreting this one in Swahili. I do not know the equivalent of Mr. Nana, that is okay? Mr. Nyaga, sorry. That is okay. Count number. Mr. Nana was employed by the Tima Road Bura kod mar Senate marango weche mag chike okoni gimiyo pek twak e wi weche mar mulo duol mar IEBC e kinde nono report mar NADCO. Okang' ma kamaendi en kaluwore gi bedo ni nitiere gwenge mowinjore bed ni tayo yiero madundo kod chenro mag nono kiewo bende. You realize, especially in terms of the IEBC, all of us know that there is a constituency that does not have a member of parliament, and the legal timelines, we are already past the legal timelines in terms of when the by-elections were supposed to be held. We punctually and obediently turn up for the Thursday public participation hearings here. They're going to be held here. Wadhi yu moro machuo kodogi weche manyien bang' daka moko matin kaso brogo mbaka gi His Excellency Dr. Matthew Owili men jalup governor ma Kisumu. Koro meduru mana oro ote wari 3-6 kaka nyalo yudo mondo inyisa ni penjo mane mingo ma makore gi weche mag Kisumu mag dongruok. Obrogo mbaka no bang' daka matin kik dhi mabor ahinya.
Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on Viusasa. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kiwango cha hela? 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Na kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana, Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde. Koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora muge jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Jopur niang' mawuok e alwora ma Nyanza, Imbo mar Kenya kod Hoho mar Okak koro mako bura e doho mar geng'o piny owacho kik om sukari mawuok e pinje maoko. Kokalo kuom okil kamaloka margi Edgar Jeji, gidwaro ni doho owit oko oboke mane ogol kod jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u madwaro ni Kenya onyiew tan 250 mar sukari kowuok e pinje maoko. Ginyiso doho ni piny Kenya kokalo kuom kembe rego sukari ni kod sukari moromo kendo okang' mar golo sukari kowuok e pinje maoko biro thiro yuto mar jopur niang' mapacho ka. I've been instructed by the Kenya Sugar Farmers Association to come to court on their behalf to quash some of the decisions which have been made by the Cabinet Secretary for Treasury and National Planning and the Cabinet Secretary for Agriculture, which decision was made irregularly and without consultation of the relevant stakeholders. Hata ingawa uchumi inasemekana inatengenezwa, haiwezi tengenezwa kupitia wakulima kufinywa. Alafu allow cartels wa few individuals wakuja wa benefit. Ikiwa hii kesi ambayo tumefile haitaenda through, then the position millers wajue ni kwamba hatutasukuma miwa hata moja katika kampuni zao. Kama ni waoga watuambie. Ni waoga, they don't want to lead us, au kama wanajali tumbo yao peke yao watuambie iko namna gani. Jopur nyoche chulo siling 6,000 gi 50. Be nyoche duok nyaka siling 5,000 gi 100. Kendo nyoche ako duoke nyaka siling 5,000 gi 100. Kumano luoro manyo gin go nyen gazetment ma sirkal ni utimo mar kelo sukari moa oko. Eni samora mora ma sukari ma oko kel to nengo mag niang' nengo mag sukari wagore piny kendo nengo niang' dok piny. Wan kod sukari maromo tan 200,000 mane stores mag kambe wagi monego usi mondo chul jopur. To kama oko cho biro to onge kaka kiny ibiro chul jopur.
donjo weche mag tuke ni Edmond Omondi biro bedo captain mar team mar rugby jotugo ma higni piny ne 20 piem mag rugby under 20 trophy mibiro bagi e kind tarik 10 gi tarik 28 dweni e boma ma Harare mane Zimbabwe. Omondi biro telo ne jotugo ma ochiko kuomgi notugo e tuke mag pinje duto. Jotugo ma higni piny mar 20 ma bende oting'o Michael Wamalwa, Nathan Sindoli kaachiel gi Patrick Wanaina. Team no bende oting'o 19 mibiro tugi e thuolo mokwongo e team Kenya ka kuongne gi timbe mopogore e lig ma pacho kaendi. Simon Jawichre biro bedo kocha mar team Chipu kikonye gi team manager Philip Wamai. Next time not tuongeza kazi. The winner of the under 20 Bates Trophy goes on to the World Under 20 Trophy. So it is quite a big event. There's only one qualifier from Africa because the event this year, the Under 20 Trophy this year is being held in Spain. So it is up to us to put our best foot forward. The squad that we have has been it's a squad that has actually touched all parts of this country and all levels of 15s rugby. So we have players who have been playing Kenya Cup, we have players who have been playing championship, and also a few of them have come from nationwide. Tielo mar ariyo mag quarter finals tuke mag Champions League biro dhi nyime otieno ma kawuono e alap ma Signal Iduna Park. Club mar Borussia Dortmund biro bago ne club mar Atletico tugo kae tielo mokwongo. Club mar Atletico norodho Dortmund gonde 2-1. Tielo mar ariyo biro bedo mapek ne joloch league mar piny France PSG bang' club mar Barcelona loyo gi dala gonde 3-2. Tukegi biro chakore saa 4 mar otieno. Bas wadhi yo moro machuok waduogo to wan gi wendo Modi Ali His Excellency Dr. Matthew Owele men jalup governor ma Kisumu obdhi go kod mbaka weche mag dongruok gi siasa bende kin gi penjo moro amora nyalo ne yudowa mondo wadonje kiginyo mar ariyo mar chenro mar duol wadhi go mbaka gi wendowa His Excellency Dr. Matthew Owele kikidhi mabor ahinya. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Tanti. Karibu. Shosho. Chiko. Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh. Shosho. Airtel Money makes your life kidogo better. Dial *487*3# to get this song. Sarabjit Singil onengo los gi jolupne eka mondo gin ging'e kaka gibotimore. Yiero ibotim nade ka jatend party onge. Ngima masarabo wadwa dake sani omiyo koro nyathine kwecho malich. Madam, ananeno gimoro amora gi wengena. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Tanti. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Ohala gi mwandu
wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo ne kidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol mwagoyo mbaka gi jotelo man kodwa ka wendo wa modhial kawuono, His Excellency Dr. Matthews Oweli, jalup gavana ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Thank you. Wachaka ni weche dongruok kapok wadonjo weche mag siasa. In kaka isebedo jalup gavana Kisumu e higni mabuora koro, ang'o ma dikwan ni usetimo ne Kisumu makata in kopenji tiwacho ni mata mor ni watimo kama, mambo watimo kama? Erokamano mokwongo aduoko erokamano kuom thuolo mar biro ka mondo mi wawuo gi jopiny kokalo kuom Radio Ramogi ma bende jopiny ohero ahinya ahinya. Mar ariyo akelo ni mos mowuok Kisumu dalau. Gavana omosi kod jo Kisumu duto. Aduoko erokamano hapa niluonga mondo mi penja gimomiyo an mana kawo namba kuom Deputy Governors tema Kenya. Aparo kamano to kara ok en mana. En mana weche dongruok. Erokamano ahinya, apani gik mwasetimo to ng'eny kendo nenore. To kata mana jotim nonro bende osewacho ni Kisumu dhi maber. To in bende ang'eni you are proud about your county and about your governor and about the team matiyo kode. Gik mang'eny mwasetimo in different sectors. Tadona bia kwan mapiyo piyo nikech ging'eny ma pesa moro ok nyal kata tiekogi. King'iyo Kisumu, okay? Kisumu City kaka en sani, ineno kane wagolo Gotra the Kachok dam site. Okay, it's no longer there. So we are a new landfill. Kamabor gi city waste duto te ma yudore in the sub counties, bedo sorted in the sub counties, then ma bedo recycle at that level. To modong ikawi tero in the new landfill mane Kasese. Okay, so in matters of environment, mano gi mwasati mabende apane bera inya ikisimunga nikirono eno. Mar ariyo ineno ka wagero a new fire station and fire center mani Obote Road, okay? Bende poko yawe official bende yawe e ndalo machuok mabiro. Nyo wagero center manyien mar Jokiwasko. Mainche no yao gi His Excellency Raila Amolo Odinga, okay? 1 month ago, okay? Kena ng'eyo ni no bedo covered gi Ramogi gi media station mang'owa mamoko. Mopogore gi mano king'iyo weche mag osiptal, okay? Nitie gik mang'eny mangire gi tim mar osetimo ma samoro ok nyal neno ji mang'eny. Mokwongo wan kod marwa, waluongo ni Marwa Health Solidarity Cover, ma county chulo ne goro jomodhier pesa NHIF to giyudo thieth nono, okay? Wasechulo ne 45,000 households. King'iyo county ma Kisumu gi data manitie, to nyisore ni wan gi 90,000 households mar poor ma ok nyal chulo their medical
for their medical insurance, okay? Omiyo pod wadhi chulo the rest of the 45. To bende nyokoro chako yawe, manyiso ni joma bende nie tije mag jua kali, kata joma timo hala, matindo tindogo, bende koro nyalo donjo in that cover, miluongo ni marwa, no? To joma tiyo bende wajiwogi mondo mi gichul NHIF. Koro ka ng'ato tuo tidhi osiptal titimo ang'owa tithiedhi. Ei Jaramogi kanyo wagero a comprehensive cancer center to gi hematology center, okay? Our county oketo part of the budget, and ang'eyo ni neno ka ndalo moko ngire no ramadhi nyaka Russia. Mane wa sign an agreement with one of the organization Marasha mkoro biro konyowa gero that comprehensive cancer center. Ing'eyo ni ji tho karito thieth. Sani mondo yud thieth makare en ni dhi referral hospital kata biro Kenyatta. To the line ma jirito even 6 months kapok oyudo ang'owa, kapok oyudo thieth. So ji mang'eny ma tho kapok ochopo ndalogo. Omiyo mano be koro watimo Kisumo kanyo. Wakelo gimiluongo ni bone marrow transplant center. Victoria Hospital kama machon mani milimani cha mabad Jaramogi jo TRH, okay? Mano bende nitie kanyo, okay? In the spaces mar health, okay? Kendo en project ma already dhi mbele. Ing'eyo ni bone marrow transplant ema konyo ji mang'eny manigi tuoche ma chalo kaka sickle cell, ma bende oseyudo ni the incidence kata ng'eny mar tuo no ng'eny dalawa kocha molo kamoro amora e pinyo mar ang'o, e pinyo mar Kenya. Kane wadonjo e piny owacho, ngire nowacho ni ok odwa neno ni ng'ato madwaro upasuaji, okay? Ni nyaka bi mana to the center. Ndalo manodonjo in 2017 ko bedo governor mar county Kisumu kan jalup mare kamar ni nyama na yudo upasuaji kata bero gine Jaramogi Odinga Kisumu County Referral Hospital to Lumumba to gi Ahero. Sani koro kidhi Nyakach wagero hospital maduong' kanyo kabisa, okay? Ma the hospital plus the equipments will be almost 60 million, okay? Gimora mora is ready. Gitimo na final touches, then they do giketo equipments mondo ngiro be timo obio yawe. Mano Nyabondo. Nyabondo. Ma Nyabondo pogore. Ma Paponditi. Okay? Kendo nyocha wigare mokalo nche na dhi development tour mane wadhi kanyo gi jo media ka jo Jaramogi ne nitie mabene ne gineno gimatimore kanyo. Nyoro wayao hospital mar mine to gi nyithindo Rata, okay? In Seme, okay? To sani kidhi Seme inya yudo upasuaji, kidhi Kisumu East biro yudo upasuaji, kidhi Muhoroni nigi theater mang'o matiyo magawa mondhi oyao machieng' mane kanyo be ma oro no konyre moting'o nyathi kama. Omiyo nitie gik mang'eny mwatimo sector mar ang'o mar thieth. Machielo en ni ne watimo gimiluongo ni International Investment Conference higa mar 2021 to ne wayudo jaket mwandu, okay? An American company mano biro moketo a drone technology hub, okay? In Muhoroni, okay? Koro kanyo ka ng'ato dwaro kata mana remo kata mana vaccine ng'ato wadhi guko ka ng'ato Nyabondo dalawa kata nding'o panga masa moro bende ang'eni wang'o baka neka nikech ok en kama is very accessible to drone nyalo golo the vaccine nikech kanyo makoro wakete the emergency medicines to ringo tero within minutes, okay? To ng'ato otimo ang'o to ng'ato yudo thieth. Omiyo wasetimo gik mang'eny e county kanyo kopogore gi masekwanogo to king'iyo kata mana sector mar barabara sani wan kod project mar KISIP ma is matimo weche mag roads, okay? In the slum areas, okay? Kaka Migosi, Kondele, and Manyata B, okay? Ma to gi Muhoroni 1.5 billion. Inang'eni yero ga the Chamorech Dunga. Kane wadonjo yomane the Dunga ne onge lam koso kamano. Koro ne wase lame, ne wago lam kanyo. Koso nikidhi idhi adhianyo nyaka kuro. Nyakach. One gi P miluongo ni Sigoti Water Project. Ma they cover 3 wards, okay? O cover Southeast, o cover Central, and o cover North Nyakach, okay? And we believe we could expand both the Nyaka West. To West Nyakach kanyo, one right bank and left bank water projects. Manche benade kanyo, mwadho angi wati manyaka pipeline extensions. Madhi tero pi kuonde mangoa, mapipo no bede. Nye winjo waka nyo weche mag sport of the maber Kisumu. Okay? Watemo nyayo weche mag sports bende. Every year, one called competition, we walk from the wards all the way to the county.
miluongo ni the Governors Cup. Koro nyithindo mang'eny mantie go adhula. Okay, nyoro ka jobunga nyoro oloyo. Makoro nyo jo Kisumu mor kabisa. To gi the Plateau Queens. Gik ma kamago ok bia biro nikech mpango maber moketi. Ne wawacho bende kan wadonjo mondo walos stadium manyalo miyo kata Kisumu nyalo host AFCON. Okay, ne wagero Jomo Kenyatta International Stadium, a cooperation between the county government of Kisumu to the national government. Okay, inti gik mang'eny ma national government otimo kanyo as a component of their contribution. Emomiyo sani bende in 2027 AFCON idhi kel Kisumu. Kane Ngire donjo in government in 2017, nowacho ni Kisumu has great potential but a disappointing underachiever. To nowacho ni gima biro miyo economy ma Kisumu turn around and gimiluongo ni the port of what? The port of Kisumu. Okay? Koro sani the port is operational. Okay? MV Uhuru mano kedrecha no selosi. Wan gi shipyard sani kanyo ma oseloso MV Uhuru ang'owa MV Uhuru 2. Ang'en ng'ato nyalo penjo ni automagi kora project mokel gi national government biro luwore gi ng'ama ni e kom. Nikech ng'ato nosebedo e kom no before to ne gik makamago natuma ne pok otimore. To sani daktari oula ywero ji Nyando. Ang'o musetimo negi sani nikech mane ywak maduong' mogik moyudo Ramogi ka. Oula ywero gi Nyando. Mokwongo en mus ahinya mos makende ne jowa masani oula oywero. To Trevor wacho ni gima dhi kelo a lasting solution ne weche mag flooding. Mosebedo kanyo nyaka ndalo mane tin gi an kane pod atin. Okay? Nyaka ndalo cha. En timo gimiluongo ni Koru Soin Multipurpose Dam. Okay? And an asebedo on record. Okay? Kawacho ne piny owacho masani mar Kenya Kwanza. Ni ka gidwa konyo adier ka giwacho kaka gihero wano. Gidhi gi implement Koru Soin Multipurpose Dam. E piny owacho mokalo cha. Okay? Ne en project mane dhi mbele. Okay? Mano se kata chul joma ne nie iluongo ni project affected persons. Okay? To kane piny owacho masani obiro to gionge gi plan completely. Giwache to there is no budget. Budget man nitie kanyo no goal. Okay? And nitie projects mang'eny mane timore ndalo cha. Kata mana port ni. Yeah? Ang'eyo ni ka dikoro gin koda gi wang' maber. Dikoro wan mabor. Yeah? Gima nyalo kelo kata na Kenya dongruok maduong' ahinya king'iyo kata weche mag blue economy. En connection mar port ma Mombasa gi port ma Lamu gi Kisumu. The inland port. Nikech our biggest traders through the port of Mombasa Kaok wan wawegi and the Eastern Central Africa. To connection mara called the Eastern Central Africa is through Kisumu. And again, the economy of Kisumu then, okay, kapok ne East African community collapse, okay, ne or rely heavily on what they call ports and harbors then, okay. Mwandu chopo kacha, tikele kacha gimeli, to wuok kanyo kodhi e pinje mangoa, maoko, okay. Pinyo wacho ni nyaka gimiluongo ni oil jet, nikech oil pipeline ochopo kanyo, ochopo Kisumu. Okay, to gin giwegi pod gidhi timo gimiluongo ni government to government care agreement makure momiyo Tanzania ma ohala mane traditionally ne marwa. Okay, omiyo nitie mang'eny. To sani koro seche ma pok iloso Koru Soin Dam no jopiny ukonyo nang'o? Gima timore ni, and we have this documented. Okay, first of all one get a multi-sectoral team. Adok ne erokamano ahinya ne Ngire ma chair that committee kagin kanyakla gi ang'owa gi county commissioner. To a team no one called partners bende kaka Red Cross, one gi UNICEF and many other partners. Koro watimo gik mang'eny mondo mi jopiny jopiny oyud konyruok. National government yao yore mapi luwo. Counties bende timo yao yore mapi luwo. And other leaders bende osekawo their own personal initiative mondo mi otim mano. Okay? But mano podok bimono picha timo turowa. Onya mana duoko teko mar pi maturo jodala wang'owa chien matin. Okay? To maduong' ahinya mana aka wacho, other than the desilting mwatimo, gik mwatimo ka matin kamano go giyao gineora mondo pi otmang'o odonje nam, en ni nyaka wane wach mar Koru Soin Multipurpose Dam. Nikech kawuono kaneno kane River Nyando chalo, then you know that we have a big problem. Okay? A county ma Kisumu kaluwore gi pi mang'o maa malo. Yeah? Nikech en koth ma kochwe mau to rengo te biro e nam. To gik moko temo timade, gik moko temo moting'o. To sani bende wan gi phenomenon moro ma nam duogo, nam ng'ok duogo oko kao, you know. Yeah, and otimore didek koro iwacho no. One I think before or around independence, and then one more time to koro nyotimore ni. Okay. Yeah. Omiyo en tabu maduong' ahinya. Kapod wan mane dongruok achiel ni ini anya kach. Yeah.
ang'o medang wach ni setimo ne Nyakach madikwan nikech ang'eni chenro mar Ruto mag county ngima lakini ka koro kamiya ai wuon Trevor, I'm deputy governor mar county ma Kisumu. Apani mano is important. And ing'eyo ni governor ma Kisumu en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Dongruok moro amora matimore, professor manoketo ang'o e manifesto. En gi team. And I'm the first team member mar Professor Peter Anyang' Nyong'o. Omiyo gik mosetimore Nyakach, ok inyalo attribute gi ne Dr. Willy, to inyalo attribute gi ne Professor Peter Anyang' Nyong'o. Apani mano mwagine. But mokwongo bende mondo mi awach ni gima duong' ahinya ma deputy governor go bende timo en ni okelo gimiluongo ni an enabling environment, okay, for the governor to deliver, okay. And nisa no kondi kata mana kozo wach kuonde mang'eny ni asemiyo governor the necessary support mondo mi deliver. Koro wacho wach ma Nyakach. Ang'isi wach mar Sigoti water project ma is worth 67 million ongoing, okay. We are in the second phase now, okay. Mano timore. Awachi ni wach mar Sigoti. No, not Sigoti, sorry. Paponditi. Yeah. Maternity theater. And we are going to have 2 theaters there. One for maternity cases and the other one for general surgical cases, okay? And of course, award. Makanya minosegine to gina kama gibede, okay? Nyo wakete bende incinerator kanyo. Madhi konyo wa in managing medical waste. Mo wuok Nyakach, to wuok Nyando, to wuok Moroni. Mana ni Nyakach kanyo. Nyakach kanyo ndalo mokungire na ora. Okay, ma dia wuoyo gi jo Living Water International. Part of the pesa magimiyo waketo is a shilling to shilling agreement in Sigoti Water Project. To gikao Southeast Nyakach, gikao Southwest Nyakach, gikao West Nyakach as a program center. Okay, mangiso ni gibiro bedo kanyo for the next 5 years ka gikunyo pige ne skunde ne kanise ne communities. And they are doing that even as we speak. And in praise Mali Mogese kunyo kisa mang'eny, in fact more than 20. Most of them are equipped, yeah, like Obwora Water Project, Mani Southwest Nyakach, okay. Omiyomano bigimwana no kanyo in 5 years, jomadhi bedo manyalo yudo pi maler, okay, Nyakach kanyo bedo jimang'eny kabisa. Tada ni mondo be ang'isi bende gimoro kae nikech ji ok ong'eyo samoro no kuwuoga mang'eny. Wan watimo mana tich, wachapo mana job, okay. Ineno wach mar the trauma center. Mabende county will now need to agree give the Nyabondo mission also mondo mi otim. Then initiative then mar Nyabondo Mission Hospital to called the medical school in Maseno, okay. Like ninyaloger that hospital everywhere, okay, anywhere. Ndalogo pota donje piny owacho, okay. To ing'e ni gik matimore e weche mag thieth, health is evolved, okay. Omiyo the level 5 facility ma the trauma center in Nyabondo, okay. The county is taking full responsibility kanyakla gi the mission hospital mondo mi accidents matimore, okay. Ka iwuok Kisii e yo madhi nyaka Ahero no kata kiwuok e Mamwalo cha wabed gi thuolo maber. Ng'ati nyalo ter Paponditi, ng'ati nyalo kel Nyabondo, ng'ati nyalo kel ang'o Kisumu, complete with ambulance mabe osechiw. Okay, omiyo gik mang'eny ahinya mangiro sime Nyakach. In every ward, by the way, iloso yore. Ang'eni wali penyan to Bija Road, Leonard. No ngisane kanche na penjo. Well, first of all, thank you very much. It is rare mondo yud joma bende nyalo tiyo gi mondo giwegi mondo mi otim gimoro ma jopiny nyalo yudo ang'owa yudie konyruok. Omiyo kanyo bende ikonyo ang'owa piny owacho. Ok piny owacho mar county kende, ikonyo bende nyaka piny owacho mar national government nikech en responsibility ma shared. In West Nyakach ward kanyo nitie ndeche ma county gero, okay. To nikech ne waparo ni in the coming budget ma kata machielo cha kwa timo public participation to ber ka bende waketo pesa mondo mi okony bero yo ma iniwuon itimade ni miyo jodala wa Nyakach, okay. To kopogore gi mano wan gi water projects ka aina manche na dhine no Southwest Nyakach. Wan gi osiptande moseger kamoro ni Kandaria kamano nyuole mama wa ndalo moko chon iluongo ni Kogola Jiwenge chieng' mar Boteri kuro ing'e gimomiyo ne pok gineno osiptal kanyo, ne gidhi mana cho Sigoti gi idho got. You can imagine ni kituo kata ka in kod ich ti idho got ang'ogo remo kidhi osiptal Sigoti. Nyo wasegero ni osiptal kanye Michura. Michura kanye ne ok nyal dhi gi mitoka at all, okay. Nyo wasegero Michura access road, okay. Yeah, Michura dispensary access road. Nikech chik wacho ni kigero project
to bende nyaka make sure ni ji nigi way maginya chopo kanyo maginya chopo kanyo in that project. Okay. Koro adwa ni wadonjane weche mag siasa koro. Nyicha nitiere romo moro mar jo ODM manotimore Urudi. Millicent Adhiambo ni nitiere kono. We wang'ia ni tang'o manotimore kanyo. Ka koro wadonje weche mag siasa. Odiochieng' ma kawuono kane isidho ayanga chendo mar ndikruok mar oganda kaka jochama mag ODM e gwenge ma Nyakach. Mutni ne owuok e kind jalup gavana ma Kisumu Matthew Owili kod jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor. Adwana bed gavana oting na badgi ane. Mano biro bang' ka jaod bura Aduma Owuor lwenyore kod thoth jopiny mane oyuoro e nyasino bang' twak mare kendo oyo jalup gavana Matthew Owili kod oganda manok kende. ODM wacha mjumbe aende kwanza peane pesa alafu mrudi hapa tuongee. E seche ogogo bende oporo mar chwalo wach ne jopiny mane rik jalup gavana tiyo godo ne osima poya nono. Nochuno jalup gavana mondo twag gi jopiny maonge oporo ka okok kod weche mane jopiny ok winje yo makare gino mane omiyo romo no chope giko mare apoya. Adwana wachi ni chakre wik manyien ng'ato ka ng'ato manigi kipande mapok otimo registration mondo tim ang'owa o register. Bang' bedo kod romo mane okelo kanyakla jokanyo duto mag ODM, jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor kaachiel kod jalup gavana Matthew Owili ma bende ema nowinjore otele nyasi mar yawo apis ODM mar sub county ma Nyakach nokoso chopo kanyo. Nochuno jotend chama kotelnegi kod jakom margi Paul Akeyo kod MCA makono Vincent Obuya mondo yawo apisno bang' rito jalup gavana Mobare. Ma en office mobedo opened officially for the ODM party. Ma business duto mag party itimo ka. Wabiro keto wawuoyo gi chairman kata registration joma ni kucho. Wabiro wuoyo gi chairman mondo kata jok mok nyal maonge simu minyalo register go ubi kaendi to be registered. To wabiro duogo ka after 1 month or 2 wabiro ng'iyo ni to wago kang' mane ne wan mana flower girls koso ne watiyo tich moro koro wabiro ng'iyo ni to nyo wan ji ariyo bwe wamedo ji 20 mondo wabed ji 22 mane momiyo wayaw gini. We cannot buy party, we cannot buy human beings, but we want to encourage unity. There is a sense for unity. Wan gima wamanyo ne wadwaro tego teko mar chama mondo chama obed gi wang'e ka wachomo yiero mabiro. To chama en ang'o? Dong chama en ODM kende. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Daktari, ang'o manotimore kanyo? Ineno gima notimore kaluwore gi report mochiw gi Millicent. Yiena mondo mi awachi ni function mane wan godo ne ok en contest, okay, kata PM e kind Dr. William Deputy Governor ma Kisumu kod Aduma Owuor ma member of Parliament ma Nyakach. En chokruok mane wadhi tego e weche mag ang'o, weche mag chama. To mano be kane wawinjore, mane wabedo piny, mane wawacho ni ka wadhi kacha to weche ODM kende. Nikech ng'eni Nyakach kanyo piem nitie mopogore opogore e weche mag mjumbe and of course weche mag governor. Nikech Aduma Owuor dwa bedo governor to Dr. William bende watimo ang'o, dwa bedo governor. Omiyo an kana dhi kanyo, nadhi gi chuny maler, okay? And I had all my cards on the table. Gi dho ngere. Ne wabedo gi delegates conference maber kabisa. Mabende ne wabedo nyaka gi resolutions. Mabende an mana timo nade? Ane mana wacho, okay? Nikech joma ne nitie kanyo ng'eny gi nowacho wacha weche gi giwegi. Ok weche mag ang'o, weche mag chama. Kane wadhi e rally, gima notimore kanyo is most unfortunate. Okay? Nikech nobedo hijacked kod mjumbe. Ing'eni kanyo ok owacho ni mondo yieri governor, okay? No nyalo mana wacho ni ODM oklo. Nikech the issue was about the party, not about individuals. Samar siasa biro, okay? Ma inyalo go kawariwore, nikech mano be nyaka wabwa team, to bende ng'ato biro ringo ang'o, biro ringo ng'we, okay? Ibiro neno ni kane wan kanyo to jatelono, mabende koro kana jaka nuo nyinge kendo. Nowacho mana weche ge owuon, ok weche mag ang'o, ok weche mag chama. Chieng' onogo kanyo
kata joma nondikore ne onge, okay? Nikech en odhi okawo ng'ato miyo pesa mondo lor microphone, okay? A very archaic way of doing things, if you ask me. Microphone yeah, but you see, ok en gira. Gima nwatimo en niya, ne wawacho ni leader ka leader nyaka tim gimoro mondo mi the overall organization mar the recruitment drive otimango obed kare. Omiyo kata ka ni an mana chiwo pesa mar kelo the PA system, the podium gigine, ne ok en thuolo mara madhi loro ne microphone. To bende pod ok abi loro ne kata mana in the future. Okay, nikech mano is not the way I am wired. To jomoko bende I am a very civil. Jomoko wacho ni jino wuok kode nikech ene majiwa. Okay, ing'e niya, mano to jibro wacho, okay? To ing'e ni kidhi mikawo ng'ato imiyo pesa nikech idwa stage manage gimoro. To mano ok kende mokwongo timore. Gik makwongo timore siasa ndalo mang'eny. Okay? Maybe probably timore kata ndalo mabiro. Okay? Omiyo mano ok nyal nyiso kata nyalo gauge popularity mar ng'ato. Yeah. To koro mano dhi kanye endo, in gi lemo mane e chama? Nikech jomoko wacho ni nitiere party officials. Ing'eyo ni county coordinating committee nigi patron, okay, and the deputy patron, okay, man governor kod deputy governor, okay, and gi jotelo mag party e county, okay, and Mheshimiwa Adumo Wuor and his team, of course, enonyalo bedo mana gine gi Nyakacha, and he don't hold any position in the county, I mean, in a patron Mar constituency, yeah. Omiyo nadhi kanyo in that capacity, but also ing'eyo ni Kedi a sub county mudonga. What did the sub county? Unfortunately, one gimoro Kisumu East, but okadhi bedo nikech an gi teach more oko mar Kenya. Koro ka bede mano, but adhi support. Na say wuoyo kata gi the leadership makanyo kendo wasewinjore on what we are going to do and what the team a sub county. And I don't know kwa jotelo duto ni kik waket siasa e wach mar recruitment mar chama, okay? Firimbi biro go mondo ji odhi olar kombe ma biro dong nono, ma bende pok odong nono, okay? Ng'ato ka wacho bedo gavana mar ng'ato ngire nyongo poni ang'owa poni e kom. Omiyo kwa se dhi Kisumu East wabro dwaro ni mondo the ward teams bendo dhio team ndikruok ang'owa in the ward mana ka wasetime Kisumu Central to wadhi time in each and every sub county electoral. Ang'o mineno ni ine miromo bedo governor ma Kisumu? Well, Trevor, I am learning from the best, okay? Professor Peter Anyang' Nyong'o is not your ordinary governor, okay? But that said, Gidholuo, koro wapimni Gidholuo, ka in kod ruath mitwe jok mapuro to ywayo mbele, okay? Ka koro Professor Peter Anyang' Nyong'o timang'owa ywayo mbele ni, okay? To en gi ruath ma ywa toke, ordinarily Gidholuo, okay? Sama koro i-retire ruath, okay? Ikawo ruath mosebo koso mapok obo. Kisumu, we are not ready, gidhongere, for any experiment, okay? Nitie kumwanene county no, okay? Ma ok wanyal yie ne ng'ama onge agenda, okay? Gi ng'ama onge plan. Gi ng'ama ok understand kumwadhiye, okay? Mondo mi okaw kom mar bedo governor ma Kisumu. And apparently for the period mosebedo kanyo, learning from Professor Peter Anyang' Nyong'o and learning from Mrs. Raila Amolo Odinga, I will be offering myself for the position of governor of Kisumu when time comes. And ang'eyo ni jopiny ni koda kendo an midhi rwak na jok kaka wuoyi mosetimade kaka rwath mosebo mosepuro moseywayo opara. Ing'eyo ni samoro inyalo tweyo rwath ne oywa chien to gaja gi pur kama gik moko ok dhi kare, okay? But I've proven, yeah, that I am a team player. I'm proven ni anyalo ywayo straight kumidware, okay? And ang'eyo jopiny dhi ng'iya gi wang' maber kochopo ndalo. Teko ni wuon ni kanye? Gimomiyo penjo gi en nikech kata wawuondore ni saa podi to saa to osemana romo, ji osemana chako go siasa, wimbi se neno. Teko ni wuon madang' iwache ni kanye? Nikech nitiere joma wacho ni nyaka ibede gi constituency ni mari moro miwacho ni mako motegno. Dang' iwach ni Nyakache mari kosen seme kosen kanye? Ing'eni ok dang' awach ni Nyakach mara kata seme mara, okay? Seme ne gi member of parliament koso kamano.
Nyakach nigi member of parliament and all those ones. Okay, one wang'iyo county mangoa mangima. Kanda logo ubiro biro to ibiro ng'eyo teko man godo the different sub counties go. Called kowuok kuom nonro mang'eyo ni kata mana jofwambo gi keyo bende biro timo nade biro timo, lakini hapa ni en a bit too early mondo wachak wacho ni stronghold mar ng'ane gi ng'ane ni kanye. Okay, and ing'eyo na nyalo bedo Janyakach kaka an Janyakach no tinyalo yudo kata ka stronghold mara en Kisumu Central, kata stronghold mara en Seme, kata stronghold mara en Nyakach, but ok wanyal ng'eyo sani ndalo go biro. Ji adek makoro sani osewacho ni gidwa chung Nyakach kanyo, un jo Nyakach ute udhi timo nang'o mondo mi winjruok obedi, koko be kik bed e iye ka, kendo siemo lwedo be kik bedi ni ng'ano timo nama ng'ano timo nama. Joma siemo lwedo ema we siemo lwedo. Agombo mondo bi akwa joma ochung' duto ni wabed miluongo ni decorum gi dho ngere. Ka in gi agenda mida uso ne jopiny mopogore gi wer, ti uso agenda ne jopiny biro yieri based on what? Based on the agenda no mari. And I don't watch ni, and I want to commit to the people of Kisumu ni from my end and from my team, okay, wabiro timo campaign massive. Okay, nikech tich mwadwaro en tich mar CEO of a county. Okay, you don't need a thug there. Okay, but you need a manager. Okay, like Professor Peter Anyang'. Okay, and managing mabiro timore, and ang'eyo ni wadhi bedo gi peaceful campaigns when that time comes, not just in Nyakach, in other places as well. And ing'eyo ni ma be mokwongo mar jo Nyakach dwaro governor. Okay, I would have chung in the last election, mani wuok Nyakach. And jadek muse wuok go, pojo moko nyalo wuok. And mana kana wacho ni earlier, the more, the merrier. And even in the county, jimang'enyo pojo bro dwaro chung, no timango mondo mi jo pinyo bro yiero. Okay? Kaluwore credentials mangoa mangato nigo. Yeah. Wacho ni wago mbaka mar dongruok gi siasa, waduoga ne dongruok kaendi. Nitiere joma ne penjo ni chiro mahero ncha ok kawe taka, kendo koro pi taka bende ketho negi kar goyo ohala. Un gi chenro mane mar loso negi chiro? Mana kana wacho ni chani sub county ka sub county nitie a waste evacuation center. Tapa ni gima koro sani timore ahero kanyo kaluwore gi weche mag coast and the environment. It's a big challenge, okay? And normally we take that as feedback. Okay, every other time, by the way, wagocho kata wayudo feedback from the sub-county administration. Mabendo osetimore all the way to the ward. But one ge a project mar World Bank, mabende waybe yude godo some funds mwadhi bere weche mag drainage mahero. Nikech ng'eni kanye machenda ahinya. Drainage mahero is not good. To bende oken problem account gano. Nikech jokena kana gero ndara, isedhi kadani. Ki wuoke daraja, tiluo lam madhi kanyo kidhi kadani cha. Ne ogi tucho, okay, drain. Koro kapi wuok chira hero mondo miyo chopa ngoa River Nyando bedo ngoa bedo difficult. Omiyo koro wadhi timo machalo kod mano. And then so we have two funds there. Nitie mar Floka, okay, mar climate change of course, and then one gi Kenya Urban Support Program. Okay, mabende dhi kelo pesa madhi timo gik mang'eny ahero kanyo mondo mi ing'eyo ni koro bende en a municipality and then en a headquarter mar ahero ilongana ahero what Awasi, okay, municipality, okay, mondo mi watimne a proper planning and a proper infrastructure manyalo miyo obedo elevated kata obedo worth the name of a town. Okay, omiyo kony biro. Okay, George Otieno Ng'ondo kuwuok Ahero wacho ni nyakwar guok nyaka sani nyando nego wa gi pi. Penj na jalup governor ni gikonyo jopiny nade seche mowueni. Wasewacho kendo wan gi a multi-sectoral team moting'o national government, oting'o county government kod partners. Koro one called supplies of course ma itero negi joma nie evacuation centers, okay? Nikech sani giminyalo tim malich ahinya onge. Drains manyo yaw kineno pi masani wuok e Nyando samoro can overwhelm. Okay, the drainage. You know, kara dikes moko mano oket ka. And by the way, Trevor, ingeni gini wasewache, to don't wache mondo wabed very keen. Budalangi ndalo moko ne nigage problem. Machalo gi mane Nyando, okay?
it is not the county government who fix that problem. Because king your budget, my counties nigodo, it's not enough. You will open a drain agriculture and you will not go far. Your national government must invest in Korusoin multipurpose dam. Mondo a lasting solution. Okay, because as we talk with you now, okay, our colleagues, okay, who come from even that particular area, many national government, yeah, they have done what they can. County Bedosemanya team, but Pod River Nyarachimangoa, Omuamoa, okay. We need a proper budget in billions, okay. Mondo miwa fix godo the issue, because whatever we are doing is just trying to, mondo miwa treat gimilungo symptoms, okay. Yeah. But jomanie kambi ibotene gi chiemo, ibotene gi nets, ibotene gi ilongo ngo tents, okay, ibotene gi water purifiers, okay, gik mang'eny mwasa gini sabunde ango gini, okay, nchi ma county contribute, nchi ma partners contribute to national government bende. And kanyo wan gi county commissioner in a meeting mana co-chair kode with the permission of the governor. Never win record any current in the bando and some other foods work in national government, which will all be done together, co-Kalokum, the multi-sectoral agency. It's an ongoing thing, okay? And we have an emergency, response team, yeah? And every day, because each year, yeah, and so they keep, it's an ongoing process. Yeah. Kakoro wadhi mbele gi weche mag siasa ni jo ODM onego beni chako wach mar yiero jo kanyo manyien. Chenro mane ma un go mondo mi kikel tungni un kaka jotelo manie kaunti. Mokwongo ing'eyo ni ODM nigi chike mabro tayo weche mag yiero, okay? Kisumu wan pod ok wadhi yiero. Apani itime in batches, okay? Ang'eyo ni on 27th nitie counties madhi yiero kaka Siaya, okay? Gima watimo mondo we ready ourselves kaka county ma Kisumu e gima ne jomoko ketho ahinya kacha. Wadwani mondo wadhi e county ka county mondo ji ondikre kaka wanachama. Nikech ing'eni ka ji odhi yiero to joma jochama ema dhi go ema dhi go kura, okay? Wasebedo gi jowa mose nyanyore lela ni dwan mondo dhi ochunge kuma watimo mopogore. And kwayo manitie mwaketonegi en ni go campaign gi kwe gi muolo. Chike mag party bro guide, okay? System idhi ti godo kidhi timo yiero. Kowach ni en consensus to ji obedo winjo timo jowinjre. Kowach ni mondo ji ogo kura, okay? Secret ballot, okay? Through a system which will be agreed with the party. Ji odhi otim kamano. Omiyo an aparo ni on behalf of the country Kisumu, wan kod ikruok to pod wamedo ikore mondo ka koro chopo ndalowa to wan gi jochama moromo mosendikore kaka wanachama mar ODM to wan gi bende jomochung' motegno moyie ni nyalo chung' ne chama e komoti mopogore. Koro jo party gi ema dhi yiero jotendgi. E kinde misebedo jalup governor, ang'o miseneno ka kelo thirno moro to yo mane minyalo losego? Ngitang'ini wuoyo gi jopiny pile gi ng'isi ni mae ka wuoche diyowago tinino ka thirno ni kanye, rem ni kanye. E wach mane, rem e wach mane? Mar omenda kosen mar dongruok. Rem mar dongruok e county. Okay. Ing'eyo ni kakro sani, counties mang'eny pok oyudo their allocation mar February. Ka Kisumu en achiel kuomgi, nyaka sama wuoyi kodi ni. Okay? Nyaka sama wuoyi kodi ni pok wachulo salaries mag dwe mokalo. Nikech waonge ang'owa pesa mowuok kanya, mowuok miluongo ni shareable revenue. The other component mar pesa mabiro en miluongo ni own source revenue. Mabende koro sani watemo matek ni waketo a new system ma sani kidwa golo ushuru moro amora Kisumu kanyo mar county to itime cashless. Mondo mi wageng' godo kuo mag pesa ma samoro ka ng'ato okawo pesa gi lwete to nyalo timo ang'owa, nyalo miyo pesa lal. Machielo en ni partners bende koro biro kaka koro Safaricom nyokonyo wacha mondo mitimo weche dhi mbele. But aparo ni gima duong' ahinya en ni pesa mikelo e counties kaber to nego medi. And momiyo wageno ahinya ni the NADCO report manyiche nobedo arrived at between the Azimio coalition to gi Kenya Kwanza coalition obed implemented mondo wayud pesa mabet ng'eny matin manyalo miyo waketo pesa mang'eny e yore mag barabara kata yore mag thieth kata yore machalo kamago. To bende wakwayo jowa ni mondo ging'e ni part of the budget or the resource envelope wa budget ka gimiluongo ni on source revenue. Omiyo ka wacho ni on source revenue madhi e budget en 1.5 billion to wachoko 1 million. Koro wan gi gimiluongo ni budget deficit. Okay?
but adwoko erokamano ahinya Gavana Nyong'o nikech county ma Kisumu nigi partnerships mang'eny kabisa mamiyo the budget deficit bedo bridged. Okay, county ma Kisumu kanyo bende ing'eyo ni weche mag affordable housing kata kapok ne national government obiro gi wach mar affordable housing, Governor Nyong'o already nochako weche mag affordable housing mano oseyudo LAP fund together with the county government magero ute mang'eny ing'eyo Lumum, Makasembu, kendo noseyudo LAP trust madhi gero ute Anderson. Okay, kendo endalo moko kano ora e piny mar America kana dhi United General Assembly in 2019 taromo gi jo Kenya matiyo kocha ma bende ni kod organization giluongo ni Wema Magharibi mane wa convince gi masani koro gibiro gigero a project mar high end houses 130 units ma is costing another 1 billion Kenya shilling. So king'iyo weche mag housing in Kisumu dhi malo again because of the intervention of the county and the partners Mwayudo with the intervention of Governor Professor Peter Anyang'. Ka koro ng'iyo kwa watieko nikech sabe koro mayo wawang'wa e manifesto maru gi Governor Professor Anyang' Nyong'o ang'o modong' mapok otimo kaporo dong' mana gigni adek? Well, nitie gik mang'eny mosechaki to nitie bende mapok ochaki nikech ing'eyo ni wan gi plans. Okay, first of all wan gi county integrated development plan, a 5-year plan. Then you have the yearly plan, annual development plan, and then from which one you draw a budget. Now budgets are yearly. Koro nitie projects ma of course wan go de manifesto mapok ochaki but pod wan gi next year, pod wan gi 2026 and of course part of 2027 koro pod gibiro. In our second term kana watimo campaign ne wawacho ni wasetimo wadok timo. Okay, wasetimo wadok timo. Omiyo gima nyalo wacho mang'eyo en ni by the time my governor wuok e office in 2027 of course nitie projects mang'eny ma obro bedo ose complete ma bende obro kwano. Ing'eyo ni county ma Kisumu bende e county achiel e Kenya ka ma every single year Trevor luongo jopiny kendo miyo gi report of what they've achieved. Yeah, so we have a state of the county address every year, and one of these days when you visit the county and you pay me a courtesy call, I'll allow me the copies of the reports from the beginning so that even when you are here you can already see what is the county. Okayudo thuolo every day might be restricted or watching a job pain. Watching out of what the governor will not have delivered. Okay, I will remain behind to deliver on those projects. Okay. Kako watch mugi kimi wego job pain and watch money. Kako watieko. Jitema winji ang'o madier ni mondo giwinji kuomi kaka in jalup governor ma Kisumu. Awuogo nagi. Okay, kamora mora magintie. Apani wach ma Kisumu koro wasewacha ahinya. Kanyakla wa mar oganda osekonyo piny mar Kenya malach. Okay, kanyakla mar oganda no ema nomiyo Jaramogi Odinga nowacho ni ok wanyal bedo kod independence. Okay, ka Kenyatta onge nikech nwang'iyo piny kaka piny mar ang'owa mar Kenya, ok piny joluo gi piny jomoko. Okay, kanyakla wano bende manomiyo wa klama ma repeal section 2A mano kelo multi-party. Okay, kanyakla mar oganda ma joluo no kwang'iyo Kenya generally. Kanyakla wano bende emano miyo loch mane chando jicha mar thuon gweno cha notim nade nogol. Kanyakla mar oganda no be miyo koro ne okel the constitution ma 2010 mokel devolution momiyo koro an deputy governor. Okay, to jomoko bende governors, to jomoko bende ang'owa bende senators. To kanyakla mar oganda no ema biro deliver a new Kenya. Okay. Omiyo agombo ni mondo anyis jowa ni jatelo nadi en achiel. Jatelo be Nyasaye matanade ema keto. Okay, onge kama ji biro dhiye mawacho ni akoro wayieruru ng'ane mondo tim ang'owa mondo omiyo bed jatelo. Omiyo joluo mawinja kwayo manitie ni wadonguru kaka oganda di oganda achiel. Te weche mag siasa waluuru bang' Raila Amolo Odinga. Okay. Okay, Nyasaye ong'eyo gimomiyo gik moko nitie kaka gin. Okay, to samoro bende iwacho Trevor ni mudho lil mandiwa sama piny chiegni ru. Okay, ka otieko koro mogik aneno ka Reverend Nyaoke men MCA ma North Nyakach penjo ni penja ne DG e wach mar members ma othi choko mar committees e assembly owacho ang'o mana mapiyo piyo. Well, okang'e kothicha oko to Nyaoke bende osiepna kendo ng'e ofisa
Kapo nothicha koto nyalo ng'isa, even though wan ing'e ni wa respect the separation of powers, nitie county executive and county assembly. Okay? To samoro kotimo gele, ma koro en okoda wuotho gi jowetegi. You never know, nikech gimbe gin assembly kuro. Kaka in ma in ramo gi kane. Ka koro in ka tiwacho weche mag KTN. Ginyalo wacho ni koro buche moko nitie ma ok dono ketie. Tapan mano dibe ni timore kanyo. Dibe diakia. Kamano gavana. His Excellency Dr. Matthew Owilo en jalup gavana ma Kisumu, wadwoko ni erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Mane chenro marwa mar duol ma kama waweye koro wadhi e yo moro machuok. Biro nenore kendo saa 3 e weche manyien. An nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Uben maber jo kama.